Moko kuom MCAs mawuok e kaunti ma Bungoma owuok oko mar siro spika mar od bura mamalo Moses Wetangula e wi weche matude gi muko ute mag gavana machon ma alworano Wycliffe Wamangati e gwenge ma Kandui. MCAs go wacho ni chenro mar muko ute ma sani dhi nyime e kauntino geto ute moger e lo piny owacho ka gimedo ni ok en chenro mitimo e yor siasa to en chenro mar geto neno ni lope piny owacho oti godo e gero gigo mabiro konyo oganda e kauntino machalo kaka lap mar tuke ma Kandui ma igeto bagi e nyasi mag Madaraka dwe manyien. Gikwayo oganda mondo mi otim nonro maggi kapok ousnegi lowo moro amora ka bende gidwaro ni mondo mi gavana ma kauntino Kenneth Lusaka ochiw lipot mayango ler mar lope kaka yor yango jogo mosebedo ka yako lope mag piny owacho. Hauwezi jenga katika shamba la serikali na uite kuwa hilo ni shamba lako unless you have a private title ambayo inasoma hivyo. Nataka kukumbusha ndugu yangu Mheshimiwa Wangamati, wakati yeye alianzisha hiyo stadium ya Kandui, alitarajia wakati stadium itakapoisha watu watafanya parking wapi? Na je, watu wakitaka kukaa tu wakati wa mapumziko ama wana sherehe fulani watafanyia wapi? Ile yake anajaribu kujishika kwa Mheshimiwa Weta. Weta hahusiki yoyote kwa yoyote. Kulingana na vile yeye alichora, yeye aliweka Sifuna, akatembea, akamwambia hiyo itaanguka, na yeye hakusema kitu, lakini wakati Sifuna alimaliza akamwambia hata hii iko kwako, akasema ati ngoja. Sasa ilikuwa inaongoja nini? Waache walete hiyo ripoti ya Sifuna task force walete, ndio wataona mahali penye ugonjwa ilikuweko. Serikali kuu inajua kwamba huo mradi wa uwanja utatumika na serikali kuu pia, na wamekuja ndani wakaona kwamba mambo yetu ambayo tunachukua pengine kupoteza wakati haiwezekani, na nyumba hiyo ikaangushwa. Lakini nyumba hiyo, wakazi wa Bungoma, iko katika uwanja wa Kandui. Nataka niombe kila mmoja wetu ambayo umejenga katika uwanja wa watu wa Bungoma ama uwanja wa serikali, tafadhali enda chunguza sana karatasi zako ziko namna gani, ili siku ikifika pengine ukiambiwa toka usiseme ni siasa.